Familia mahewa Lufauchiele sub-county noero ma Kisumu West county ma Kisumu oyudo gige konyruok kaka chiemo kowuok kuom riwruok moro mar Umoja Foundation. Chiemo mabende nonego chiwne jopuonjre masomo e skunde. Director mar foundation noero Migosi Leonardo Tieno owacho ni bedo ni skunde koro olore pacho ka indika lore kod muoch tuoni mar COVID-19. Chiemo makamago eko gibiro pogo ne familia mag jopuonjre go eko mabende kalo e pek mokalo gi seche gieki pek mabende ikelo kaluore kod tuo mar COVID-19 e kor gwenge ma pacho ka. Odiochieng' ma kawuono ayudo oganda goro, ayudo oduma goro abich. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Adhi konyorago. Nyasaye omed gwedhou kendo donje e chunjeu. Umed konyo jomoko be kaka ukonyowa ne. Erokamano. Chiemo ni dhi konyo nyithindwa mondo gidhi mbele gi somo nikech sani wan gi online studies. Dhi konyogi mondo gibed focused. Ng'eny gi goyo tong'o nikech gima gicham dala onge. Kata nyithindo ma school going age. Gipuro, gidoyo ne ji mondo ka giyud gima diang' gikonygo jonyuol gi bende ka giriwo kamoro achiel mondo gicham. But koro kaka koro migi kama nyithindwa dhi yudo relief, at least gidhi yudo time mar mondo gisom. Emomiyo wagone Umoja Foundation erokamano. Odiochieng' ma kawuono achako migawo mar ariyo mar chiwo chiemo nikech pile ka pile nyithindo moja mane primary school yudo ga chiembgi ma lunch tam ka tam kokalo kuom Umoja. Koro nikech corona school ok dhi mbele. Koro nyocha paro koa dwe mar 5 nyaka kawuono ni to wanya timo nyithindo gi nade. Koro na achako migawo mar chiwo chiemo manor nego be ni gicham e school koro amigi mondo gicham dala. Koro odiochieng' ma kawuono ni en thuolo na mar ariyo mar chiwo chiemo. Chiemo mokwongo na chiwo kind tarik 13 nyaka tarik 16 dwe mar 5 mana miyo na chiwo oduma gunde 250 kaachiel gomena gunde 40 mana miyo familia 2,000 ma ki translate nyithindo magidago gi joma gidago te to nwa feed ji machopo 6,000. Migawo machako kawuono manyocha chako tich ariyo mar wigni mar chiwo chiemo kidieny mar ariyo. En bende adhi chiwo oduma katin to gunde 250 kaachiel goganda gunde 50. Migawo mar ariyo ni be target kata lengo pidho jonyuol mok tinne kata households mok tinne 2,000 mamano be bo miyo ji duto mwasemiyo chiemo e migawo mar ariyo ni be dhi chopo karibu dhano 6,000. Koro nyaka chak tijni tete nyaka koro atieke adhi bedo nasechiwo oduma duto gunde 500, omena gunde 40 kaachiel goganda gunde 50. Magi te atimo mondo mi sama nyithindwa ni dala modak matek gi to giyud gima gichamo